mayudore Kindiki nobago romo mar lalruok e wi wach mar oro gi kech ma okwako moko kuom gwenge ma pachoka. Romono mane obagi e par mare ma Karen nokelo kanyakla jotend migepe kod jogoro mag migepe marango yore mag kedo gi midhiero mag oro. Achiel kuom yore mag irango en okenge mag reso jopiny mangimagi koro ni kama rach kendo neno ni chiemo gi mwandu mamoko bende oyudore negi. Bende ne girango ratiro mar jamni ma bende oro koro sani hinyo. Kindiki owacho ni sirikal medo menyo gwenge ma pachoka kendo yango mago madwaro resruok mapiyo. Ripot manyocha sirikal ogolo yango ni ji milion 2.1 ni kod kech nikech oro manokel gi nok mar kodh opon ma osebedo ka ok ochwe maber e pachoka. Where more than 2.1 million people in Kenya are food insecure at the moment. The weather forecast is that the short rains should be ending in the next few days, by the end of this year. And so the situation is likely to prevail or even get worse. The interventions we require for the next 6 months, human-related interventions for food, nutrition, health, and related issues, including water, and then livestock interventions, animal feed, offtake of livestock that would otherwise die,